makawuono ma en ratil machiegni. Ji ma osewito ngimagi bang' masira mar mach manyo omuoche kar dak ma Embakasi ochopo ji 6. Obila pod luwo ndach achija biro ma itudo gi kar gas manyo mach omuoche no. Kaka japuonj mar Juitho Mundi leronwa, piny owacho Ramogi kum nyaka koro chiw ka okil mar jal ma ichich go ni wuon kanyo Wandugi Kiraithe to Ramogi kanyo ne en garaj maloso geche ma ok kambi mar gas. E odiechieng' mar adek bang' muoch gas mane okelo masira mar mach Embakasi e kaunti ma Nairobi, kar buok ma oketie ji ma utegi ne owang', pod ni kod anyuola 39 ewi kwan mar anyuola 62 mane oyudo masira. Ka koro kopogore gi kony ma giyudo e kar resruok ni, pod gikia kaka chakre kiny biro bedo ne nyithindgi madhi e skul. Sijui ya kufanya ili kesho aweze kwenda kwa shule. Na pia kuna dokumenti zake kwa nyumba zilichomekea mahali pale. Sina nilichomekewa kila kitu. Hasa hata kukula ni serikali ilitusaidia, imetuleta hapa. Wanatushughulikia tunakula. Ka bende mawaromie kod jawachilo piny owacho Isaac Mwaura, maduoko geno ni piny owacho dhi keto ikruok ne jopuonjre manie kar resruok ni. Bende anyuola gi biro yudo sir ma Sh6,000 kowuok kuom piny owacho kuom dweche 3. The partnership we have with Red Cross, they will be given vouchers for rent so that they are able to get somewhere where they can go and get support. We work out that way because sometimes when you have to get new rent, you need a deposit, you need all of those. But we're estimating about 6,000 shillings for each person for 2-3 months, that cash transfer. That arrangement is being done with the local administration. Nyaka sani kwan ji ma osewito ngimagi gina 6 ka ng'ata achiel. Mwaura koni ngimane ok ber ahinya e kar thieth ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kenyatta National Hospital, about only 33 are remaining. But also when you go to KU, you find the admissions were 27, and already 8 have been discharged. 19 are the ones who are remaining. One of them is in critical conditions, 18 of them are okay. But the other one has actually 14 degrees burns. Piny owacho pod onyono piny ni kum nyaka chiw ne ji ma owinjore. NEMA has already identified some 4 key officials who seem to have been compromised in giving the NEMA license to this company, Maxes, and also investigations are ongoing because anyone who is culpable, as the Excellency the President said yesterday, they must be held to account. Ka okil mar jal ma uyang kaka Derek Kimathi ma wuon kar gas ni to kwedo lipode ni kanyo ne en dak gas. Okil Wandugi Kiraithe koni kanyo ne en kar loso nyamburko ma okethore kendo kwayo margi mar bedo kod lesen ne otamgie. Our client had not been operating a gas filling operation in that premises. The premises for the last few years has been operating as a garage, and till Thursday was still operating as a garage. Obila manyo ji 7 ma ichich goni ni kod ting' maduong' e muoch mar gas ni. Riwruok mar Kenya Red Cross to koni nyaka sani giseyango ji te ma ichich goni ne oyudo masira mar majno. Juitho Mundi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele ni ji 4 owito ngimagi ka moko yudo hinyruok e masira